Over the matter to my lawyers for further action in Nairobi. Be kaunti ma Siaya kama jodak ma Bondo sub-county okwa mondo mi oket ritruok makare kaluwore gi muoch mar tuo mar nyaldiema e kaunti ma Migori. MCA ma South Sakwa Eunice Ndolo jiwo jodak ma alwora ma dho wath ma Nam Lolwe mondo mi orit ler mabiro konye geng'o tuoche e gwengego. Noloso e nyasi mar yawo choche manyasani e dho wath ma Kochilo mane oger gi sirikal ma Siaya ka okalo e apisi mare. Wachno nosir kod jata chenro e ward ma South Sakwa Oliver Otieno ma opuo chenro mar gero choche mowacho ni biro konyo gi e weche rito ler e alwora ma Nam Lolwe. Magi timore mana odiochieng' achiel kende tok ji ariyo yud kod tuo mar nyaldiema e kaunti ma Migori. Wabiro kaka wuono mondo wa-launch cho manyocha igero Kochilo Beach. Osetieke kendo wago erokamano ahinya kuom tich motire maber. Kineno ka ibo neno kaka Kochilo cho moger Kochilo ber kendo olombo wang'. Maerigo biro kelo alwora mondo obed moritre maler kendo biro ketho kata weche mag kolera ok bi betie kaka kuonde moko sani kolera osewuokie. Omiyo Kochilo Beach ka erigo koro ritruok dwa betie maber. Wago erokamano ni mheshimiwa kaachiel gi His Excellency the Governor mondo one ni ler otimore kamoro amora e South Sakwa ka by ensuring ni gimiyowa choche e yo makare. Ta wadwaro ni kolera kata kapo ni ni Migori to kik ochop Siaya County, wa maintain cleanliness as a county government. Dakika 11 bang' saa 7.